Mabul mari uruoge mok mag piny owacho mong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi omedo duonde chenro mag twak ma igeno e kind piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jokanyo mag Linda Ugatuzi dwaro ni twak makamano nywande duond buche mamoko ma ok ni oriwo mana kweth siasa ariyo kende. Linda Ugatuzi wacho ni bago twak e kind kweth ariyo kende mag siasa mano Azimio la Umoja gi Kenya Kwanza dhiweyo oko kweth mamoko kendo nyaya kwede. We are united in the proposition that this process requires a multifaceted approach involving all stakeholders and particularly political parties, rather than mere bipartisanship, as has been proposed by so far, because Kenya belongs to all of us, but not just some of us. Kane otelegi kod jako margi Laktar Fred Ogola, Linda Ugatuzi wacho ni mondo twak ma pachoka onyakwe mochwere nyaka koro nywak ji duto e iye kaluwore ni piny Kenya oting'o riwruoge kod duond buche mathoth. Furthermore, we unanimously reject any attempt to domicile the dialogue within Parliament, as this will lock out all stakeholders and reduce them to mere spectators, or if you like, shareholders. Parliament, like during this national accord, will be needed to pass laws, not to negotiate them, because they have lost credibility. Ekuru Aukot maen achiel kuom jokanyo wacho ni nenore ni BBI moro koro tedore pachoka mabiro mana ketho pes jo Kenya. Osayo jotelo ma pachoka kuom koso dewo dwach oganda ma pachoka. We have got the Truth and Justice Reconciliation Commission, which has been shelved. We have the Ndungu Commission. We have the Akiumi report. We have got the Krigler. We have got the Philip Waki reports. If these reports were to be implemented, we don't need another bipartisan conversation in this country. True. The only problem in this country is actually the kind of politicians that we've had for the last 20 plus years. They are recycled, they are dead on ideas, and all they do is to look at their own personal interest. Magi timore kinde mar riwruok mar kanise NCK kod mine modake kuonde ma yuto ji ni e piny bende golo duondgi ni gidwaro mondo nywak gi bende e twak ma pachoka. Kawadhi nyime ni riwruok